on viewsasa.com or dial *487 *3#. Nyakorom gajwang dakika en 22 tok sadik maro kinyi kamoro moro mintiere machiegni tuake chenro mar mbaka oromo kinyi makawuono mbaka mabendo adorogo nyakorom gajwang bende neno thor wache TV ni kanyo mano ng'anyo koso twak wang'eni riwruok mar Azimio nobedo kod romo gi jokanyo kata na johera maggi mano chieng' tich ariyo mar jumani kama bende negi poro weche mopogore opogore nyakorom gajwang weche makamagi bende jafombo marwa Eric Owenga nanitiere karomo mar Kamkunji kan ponono ni nokiwinjo kram na weche mabende negi poro kotende kod ng'anyo kotende kod pek mar ngima dong wawinja nena report mano mar Eric Owenga bang'e anyisi welo ma antiere godo ponono no kineno posters mabende nwa keyo e mbui wawinja na Alak ma Kamkunji buore Nairobi Romane ochik jomokalo kweth mar Azimio ne omolo mar lalruok gi oganda. Tumejaribu kupigana na hao watu huko kwa bunge, imeshindikana. Tumeenda kwa mazungumzo, yameshindikana. Sasa Nairobi munasema nini? Munasema nini? Wale munasema maandamano nionyesheni na mikono. Hawa watu hakuna lugha ingine wanasikia. Lugha ambayo watasikia ni sauti yenu kupitia maandamano, si ndio? Mimi nataka ni confirm hapa kwa sababu mlinituma kula Senate. Ruto ameshaamua Wakenya wakufe. Hiyo ameshaamua. Ile uamuzi tunataka mfanye nyinyi leo ni wapi tutakufia. Kae negiriedo ndamo agibiro kao kochakre kawuono banka jatend piny William Ruto nyopodho chike manyien magomenda. From today, we embark on a campaign of defiance and civil disobedience, which will take different forms at different times, including refusal to pay taxes, whose aim is to force Mr. William Ruto's punitive regime to go home. Mumekubali pesa yenu kuharibiwa. Mumekubali munataka unga au munataka assistant ministers. Munataka walimu kwa watoto wenu au munataka mabwenyenye. Mimi nasema tuwe tayari kulipa nini? Tuwe tayari kulipa gharama. Tusikubali kunyanyaswa tena. Tuko tayari kutokelezea. Silence will be treason. We cannot be a nation of people who, having eyes, refuse to see, and having ears, refuse to hear. We have suffered a cruel betrayal of our trust and confidence in the ability of our representatives to protect us. We must punish the traitors. And we must force a repeal of the Finance Act. But what happened this past week and yesterday is not just about the Finance Act. This is about the re-emergence of a dictatorship. Riwruok mar Azimio osebedo ka kwedo chik mar omenda mane jatend piny William Ruto go e kogno. Mae achiel kuom gigo ma ochuno Azimio mar rido tol e lweny margi Kenya Kwanza. Odinga wacho ni nyaka gikaw okang' mabende biro mono piny owacho choko osuru ma piny owacho geto tiyo godo. Let us deny Ruto the fuel tax by limiting consumption of petrol and diesel.
One way to do this is to carpool. Let us arrange to make regular journeys in a single vehicle whenever possible. Give each other a ride. Cut down on non-essential travel. Walk instead of driving whenever possible. Ama mutalipa ushuru. Mutalipa ushuru ama amulipi. Tumesema hatulipi. Karako doko ni ng'anyo ne gichungo dweche 2 mokalo, Azimio ramo ni mano kende e dholuo ma piny owacho winjo kendo nyaka koro gibage. Ka kuku mar ng'anyono en tarik 7 dwe manyien. Hawa watu hakuna lugha ingine wanasikia. Lugha ambayo watasikia ni sauti yenu kupitia maandamano, si ndio? Koro ena yanga ni piny owacho ka achiel kod riwruok makwedo mar Azimio biro rakre matek mokalo mae kaluwore kod okenge madito ma riwruok mar Azimio olando kochakre kawuono. Eric Owenga, Ramogi TV, Kamkunji, Nairobi County. Nyakoro mgajuang mano kaka chal mar wach na ntiere chieng' tich ariyo mar jumani bang' ogai mar Azimio Raila Odinga nowuok e piny mar Poland. Nomuolo achiel kachiel nyaka alap ma Kamkunji kama bende romo nobaga gi jopiny. Romo mabende achiel kuom okenge mabende kata winjo ka report mabende Eric Owenga osechiwo. En kanyo ni koro ng'anyo biro bedo chieng' tarik 7 mar dwe mar 7 mano sabasaba. Bende weche motendre kod ng'anyo kotendre kod chudo mar osuru bende nopore. Emeno kiny makawuono mane mbaka montiere godo kintiere gi thor wach moro amora ioronwa lai magwa magote machuok 2:600 mbui mar YouTube Citizen Digital Live yudowa achiel kachiel. Okiny makawuono antiere gi welo nyakoro mgajuanga antiere ka mokuongo gi Beti Adera mabende biro bedo ka konyo wanono siasa Beti kinde mathoth kapok ibiro e chenro mar mbaka oromo. Arwak ni machiegni. Erokamano ahinya kuom rwaka, amor mar biro, amor mar romo gi mheshimiwa. Asebedo ka onge matin lakini kuom grace of God aseduogo kendo kora nyonora ka machiegni. Erokamano. Kopogore gi Beti mabonde wacho no senyonore studio antiere ka gi mheshimiwa Peter Orero mano mwalimu mabende ni jaod bura makibra hekar chungod bura ma Nairobi. Arwak ni machiegni mwalimu mos jopiny. Erokamano ahinya mokwongo aduoko ne Ramogi TV. Erokamano maduong' kuom luonga kawuono mondo watwak gi jopiny. Aduoko erokamano ahinya. Erokamano ahinya mwalimu. Achak mana kodi ibiro chulo osuru koro koso kibe chulo. Winjo kanyo ka Lilian Gogo na penjo johera mago mag Azimio mabende no yuore romo. Mtalipa mamlipi. Achak mana kodi. Genyi nitie kuon ma inyalo we chulo osuru. To nitie bende kuon ma gikawo kata idwaro kata ok idwaro. Kaka wan jood bura. Kapok ochuli mshahara to nyaka chul 35%. Nikech giwacho ni financial bill masani ni jok ma chamo pesa moloyo 1,500 kaka wan jood bura. Kapok gimi salary ni to gikuongo gendo use mokwongo. Gikuongo gikawe. Koro wan kaka jodwa mokwongo waonge kata kaka inyalo wacho ni mano to ok inyal chulo. Lakini kaluwore gi koro tax matindo tindo ma idwa no chul ma oko mar salary marwa. Koro wan kaka anan ja ODM. Koro wane gima koro chakre kawuono jopiny nyaka ne ni koro tax ni geng'e ahinya kapok ochak ng'ade. Tingene okang' ma kamende bende biro bang' koro paro mar chik mar omenda sani korene chik bang' jatend piny nochuo koke. Beti ang'eni ibuke Kenya Kwanza koso ni sedari se biro kendo Azimio. Yawa Sharon. Ng'enya ka penji chungu mar en mane Kendo sabu uluonga ni kaka ja Kenya Kwanza. Alafu koran life member mar chama ma ruling party miluongo ni UDA. Koro mano kik confusion mora mora kik bedi. Ne ane Azimio chon okanyal kwer donge but koro sani to koro ane chama mar UDA life member. Koro king'iyo wach mar taxes mokwongo nyaka waduto stakeholders te wawuoguru oko watim gimiluongo ni educating not confusing jo Kenya on gima tax and in the first place categories of tax mamoko be mwalimu osemulo samane okwongo wuoyo. Aito wamed educate ji nito
chik manyien mar omenda ni tiende ang'o, oting' ang'o, ok oting' ang'o, maonge gi propaganda, wacha kaka en. Kech koro macha to koro chik kendo gine mane gikalo chikno donge e od ja ka olu chike no atieke wejo donge jod bura manokale. Koro jod bura kosekale gitimo processes gi e od no okamano ka ng'ato represent constituents ne joma nogoni kura moketi ati ang'owa e odno samigo yes kata no okamano igo kitingo jogi ka eng'ei. Anyway, to answer your question, mokwongo kanitie ng'ama ok dwa chulo tax mano be sawa tu, to timane gimoro achiel, kiki nyiew kata mkati nikech mkati no nigi tax e iye, kiki modh kata pi nikech pi midwa yude tap no kata nyiewe siling achiel kata siling 10 nitie portion moro madhi ang'owa e tax. To kiki expect service moro amora madwa e sirikal ma kata manene kata mabro biro, kiki expect kata nikidhi e hospital ibro yudo kata panadol nikech magi duto te nitie kaka sirikal o kata ni ma kende sirikande duto te kata chakre ndalo Yesu nene tax ok en gimo chakore sani. Koro anta paro ni onego waduoge conversation mawacho niya, ero kaka koro sebetno piny to tek, yes, onge ng'ama kwer ni piny yot, maisha tek to tek ne ji te, kendo maisha tek kumora mora. Maisha ni ok tek ne Kenya kende, dhi e Tanzania jirani ka ibro ae kuro kigonduru. Koro wang'iya ne uru ni to ere yo ma wanyalo ng'iyogo wa support government mondo otim gik mane gi commit ni gibro timo. Kata mheshimiwa nitie gik manoko promise ji donge kamano e kaka siasa en, i promise ni bang' higa achiel, bang' dweche adi, bang' higni 5 abro timo 1 2 3 4 e competition kech ok no chung kende donge competitors ne nitie to ji ong'iyo sera mokelo mowacho majority owacho ni wan kucho waketo ma ka nikech gik manotimo ang'owa mano promise wa, lakini wacho ne ji ni mondo kik chul tax anta paro ni mano to en chik ma is retrogressive kata conversation ma retrogressive. Onego wawach ni tax ni kako onego bed ni chule, ere yo minyalo chule go mamuol. Mano wach mabende odoro mar mondo miwalose nikech osuru kaluwore kod chik mar omenda mabende koro jatend piny nosekadho biro bedo ka chakre chieng' tarik 1 mano mar dwe mar 7 kama bende koro jo Kenya biro bedo ka yudo pek ma kama biro gang'o nyaka rom gajwang' nikech awang'e ni taxes kata osuru ma kamago nitiere moko machako effectively mano sano gi sano, moko chako dwe mar 9, moko dwe mokwongo mano mar higa mabiro. Achiel kuom osuru mabende biro bedo kichako juogi nyaka rom gajwang' chakre chieng' ngeso mano chieng' tarik 1 en kaluwore kod dwaro maro mano mar medo osuru e nengo modhi kawuok kuom 8 nyaka 16. Mwalimu akene bende ni chope romo mano makamkunji gimo adwa kuongo wuoyo mokwongo kapok adhi kata mbele. Ok wawacho ni ji ok chul ga tax, to wawacho ni ang'o mimiyo imedo tax. Ok ni ji ok pinje te chule tax, lakini Kenya Kwanza ni kane campaign de ubedi gi clips moko mane gi campaign go ne gi wacho ni gin ok gibidhi medo tax, gin kaka jo Kenya Kwanza ka gidonjo magombulu to kisero mbulu kata nyako misero tiyo legi miriambu same nyuome to ni wuone ni kidonjo to ndege miburo ringo go to kodonjo to kata ndege iongego dongo weyi. Omiyo wan be wacho ni tax wasebedo kwa chulo nyaka ne nyuolwa to onge kaka inyalo donjo to ng'ato wacho ni koro gimoro amora idwa kete tax. Nyaka jok mine mago mano wala matino ma yudo gross ma siling 2,000 ni mano bende idwa mi tax. Yawuoyi modhi e digital platform matiyo go buongo gi nikech tich onge ni mano bende chake idwa kete ni nyaka chul tax. Makoro rachen medo okenge mag juogo jopiny osuru koso chulo osuru. Medo osuru ne jopiny mamiyo koro ji ok nyal dak e ngima mochwer nikech kata chon ne wachulo tax ne ok wawach ni ji ok chul tax. Kikoro fuel idwa golo 8% titero 16%. Tiene ni fuel komedore to gimoro amora
midhi ng'iewo dhi medore nikech fuel ni transport fuel ni gimoro amora. To wasebedo ka tax mar fuel ni piny. Chon wachulo levy moro be nitie kanyo mar 2 shillings. Bende apano pok ogoli. Mano bende nitie. Kendo idwa mednwa tax mar 16%. Koro jopiny neno ni tax gi gimoro NHIF bende medo. To jopiny wacho ni NHIF mwachulo ni sani in kidhi osiptal to in gi NHIF card ni. Mokwongo kata thieth no onge. Pesa no dhi kanye. To kwa medo pesa kende NHIF mantiere sani. Bi wan ge diera ni jok matiyogi pesa no dhi e NHIF koso gidhi ofuku jomoko kigin. Omiyo jo Kenya sani iwacho ni aneno kabeti wacho ni mondo wa educate jo Kenya. Nyaka ne jogi donje e sirkal. Nitie gimoro ni austerity measures. Nyaka ne gidonji onge ng'amosi we austerity measures. Mar ni gidwa cut cost mondo ji obed maber. Nyoro na neno kichaki medo ministers cabinet adek nyaka Malala gini koro ni donje cabinet. Tiende ni constitution mawacho ni winjo bed 22 cha. Kendo giketho gimedo sambedo minister package bende donjo millions itiyogo to kata udwa medo wa tax mondo jopiny ochule ne joge. Kas bende udwa medo wa nyaka jok manosebedo governors mofuke gi lich gi pesa pod udwa medo gi pesa to ji to thagore piny ka. Omiyo mane mwawacho kane wan kam kunje ni to ka koro parliament giseng'iyo ji morum omiyo bili no okadhi ato nago no magik tung kocha ani ng'enyi constituency na kigo yes to kidonji nikech sebi ngene bende ichopo ka ilo jod bura nikech sebi nitiere ni jod bura mamoko bende nokochopo jod bura kacha mano mar luto mbulu kotenre kod chik mar omenda ma bende sani korene chik koro mano luoro jod bura kani go yes to jopiny donge riti nikech tiende ni medo ne gi osuru magidhi chulo. Koro wan kaka jod bura nitie joma nogo yes. Tiende ni jogo yie gi gik ma ondike finance bill no. To wan koro kaka jo Azimio wawacho ni kane go yes to jopiny ritika. Biro deal kodi kaka gidwaro. Omiyo wan kaka jo Azimio kata jo wanan ja ODM mane Azimio. Wawacho ni finance bill no nyaka obed withdrawn mondo kel gima jopiny dwaro. Mane omiyo sani kosekadhe nikech bende ng'eni bende josundo kata mana jokedne ratiro mopogore wantiere kanyo gi senate e county ma Busia mano kia umtata. Bende nacho ne gidhi e doho en mana ni doho pok ochiwo negi order makamano. En mana ni betin bende winji pachi kotenre kod paro mar chik mar omenda nikech kata mana chik mar omenda gi sani ema bende kelo weche gi duto te. Azimio nowacho ni chik mar omenda no kadha ni to gibiro bedo ka giluongo romo gi jopiny adiera na giluongo nikech chik mar omenda nochwe kogno mano wuok tich mar juma ni chieng' tich ariyo ne giluongo romo to romo mabede koro giluongo en manyo yore kaka jopiny nyalo hepo chulo osuru mamoko kuomgi bende nokete chik mar omenda. Mokwongo abuok ahinya ka awinjo ka mwalimu puonjowa kendo educatewa ni e od bura ma ot matin National Assembly ne nitie wabunge monyiew. An kipenja mano en hatia monego bedni mano wach mikawa kawa ng'wech evidence ma donge mi athuolo mondo awuo koro mi athuolo na mondo awuo mondo koro tera ne mbele mondo wach ni timang'owa wach ni non matut nikech mano ten wach ma kata na buok winjo kopo nikech oja inside kanyo kopo notimore adier for real to mano wach monego bedni ikwanyo ng'wech. Now an kachiwo example mara kwa mfano in the last 10 years kata mana NHIF ming'ado search ji ingen odhi okinene ni ikawe chuth ini yudo gimiluongo ni net okamano osebedo kimedo chakre higni mamoko mokalo ka ushuru every government madonjo ng'iyoga taxes nito taxes di kaluwore koro gi promises kaluwore kaka jo Kenya be medo medre ting be medo medre cost of living be medo dhi malo ne ji duto te nyaka gigi bed reviewed onge tax bill ma is cast on stone to President Ruto kata administration sani mar Kenya Kwanza administration mokwongo
to review the finance bill. Manegi review no. Ok negi create a fresh finance bill. There was a finance bill. Okamano. Koro ningi mondo bed reviewed to reflect the current issues manjo Kenya nitie. Ayie gi mheshimiwa kowacho ni taxes momedi Emma is the issue. Okamano. But if that is the issue, mama noto one kaka jokoni, we are open to having conversations to ere kaka jo Kenya nyalo bedo boosted, cushioned, mondo goals both sides to bed met. Nikech government to must function. Okamano. To kiwinjo gik ma iwacho from that side e rally. To pogore gi mano. Rally iwacho nang'owa. Mokwongo koro kikuchul tax. That is the message that came out clearly. Okamano to kendo kamane kaka jopiny timre nade. Gine yore maginyalo hepo chulo godo sura. Go exactly. Donge. To man ngino pogre gigima koro mwalimu wacho. Emomi I still go back to the issue niya. Wapuonjuru jowa, wa educate our people. Nigini bill ni te kaka in its entirety. Okorach 100%. Kopo nitiere bits and pieces monego bedni the government bedo engaged go. The government of the day is very open. Otherwise, weche mag bipartisan conversations dino akure. Ka oken government machiko ite. Donge government nyaka chik ite ni jopiny wachango, jo odbura kachacha motingo all parties and stakeholders. Wachango to ere kaka wanyalo biro, wabede mesa mondo, wanyalo wacho kaka brothers and sisters, kaka jo Kenya, odwa mar Kenya. Tuwati mangowa, tuwawachi. Lastly, Sharon, iwacho ni internet to wiyo kwil. Head of Azimio, Raila Amolo Odinga, in 2011, clips go, nika koponiti nga madwaro. At that time, and Prime Minister, mar Kenya te, okumar joluo kata kabila, mar Kenya, to wangeyo weche manosebete at that time, manochopo ni obeda ngowa Prime Minister. Otiyo kaka notiyo no. To wacho maber in public ko wuoyo gi jo Kenya. Ni cost of living oken gima ji ng'anyone. Cost of living en gima ji bet ni angowa e mesa kamae all parties. To ji ng'iyo wachno, tineno kumiti mangowa, kumikete wachno. To at that time it was still cost of living. Achiel mapodwa wacho kawuono ni. Mangiso niya, as days progress, as years progress, cost of living change everywhere in the world. The power of the shilling sani oken power of the shilling maneni tichon. Kata mana dollar mi wachono. Teko dollar itself sani okene teko dollar maneni tie 5-10 years ago. Koro wabeduru jo mabedo jo adiera to the same electorate. Electorate cha tena electorate cha. Onge kumodhi. Pero kama na nyana kama mwalimu kinovi okapako yiyote mabendi ko. Ingenyi Raila Amolo Odinga gik mowacho owacho ga adiera. Diere mane Raila Amolo Odinga otiyo gi Kibaki. Emane wayude growth moloye Kenya ka kendo cost of living nege duoko piny. To kowacho ni ji nyaka wuo kata wanene wadichako wuoyo mokwongo. Ok ne wadhi e ng'anyo kapok ji wuoyo. Mabai partisan achiel kuom gik mane waketo ne en bill mar finance ni mondo ji wuoyo. To ok nyal dhi e wuoyo to nitie cards moko mikete bwo mesa. Omiyo kane wuoyo ni okwongo tamore. Mane momiyo koro ne wadok ir jopiny nikech wan gi delegated power. Jopiny oyierowa mondo wa represent gi. To ka koro gineno ni ok wanyal represent gi maber, to koro wadok irgi nikech gin gi authority iluongo ni the power belongs to the people. Koro jogi ema koro nyaka wadok irgi nikech kaka ne gioro wacha ok gine ka gino dhi timore. Omiyo ka sirkal wacho no yie wuoyo mokwongo ne wacho ni cost mondo dok piny. Mago gik mane wakete bipartisan ni nyaka giduok mogo nyaka jopiny neno dok. Wachako wacho cost of the finance bill mondo ogol ji owuo. Magi wach mane bede ne iketo warmene twak e kinde lalruok. E kinde lalruok mane waketo ne jogi. To wadeno mana ka gimbalore. Kwadwen wawuoni to cost of living ni uduoko piny nang'o to gimbalore ambala. To wach finance bill ni giwacho nosedhi e parliament gibalore ambala. IBC be ok gidwan wawuoyo to sama be ni wadwano gi yaw to gidwa yaw. Koro ka gigi otamore wuoyo ere channel mwadongo en ni wadok ir jopiny mondo jopiny koro deal gi sirkal madwa nyanyasa gini
Mane omiyo waluongo civil disobedience. To magi jopiny emidhi penjo gi to bende oyie omiyo resolution mane neno ka Wamalwa somo cha. Osomo kupenjo jopiny. To jopiny konegi ni mane gima wadwaro. Koro adwa wacho ni Raila Amolo Odinga kanotiyo gi Kibaki ngima ne ok chal kama. Negi yudo ka sirkal ok ber to negi kelo mangima no odhi maber. Omiyo sani kiwacho ni koro sani ngima opogore mana nikech sirkal ok ti kodwa yo maber. Ero kama na inya biti gi mwalimu adwaro mar mondo mi walos kotenre kod bipartisan talks lalruok mabende wang'e nyaka gi sani en wach mosegore Luanda. Kenya Kwanza nochako duogo ka mar lando ni lalruok nego bed ni chako chieng' tarik 4 mano mar dwe mar 7 mabende koro wadonje ni. Kata kamano Azimio wacho ni gin ok gidhi lalruok moro amora kaluwore gi okenge mana gidwaro lalruok nokochopie ahinya king'iyo cost of living mano nengo matek mar ngima. Wach machielo mae e thoro wach mabende nanitiere lalruok ahinya nyaka sani giwacho ni koro ok gidhi riwore lalruok moro amora. In nene nade kaluwore kaka jadon siasa e kinde gi mabende koro nengo mar ngima bende oganda ywak ne matek miwuoro. Ero kamana ing'eni lalruok to en iwach ta wach ka wabet ang'owa e mesa. Watim gimiluongo ni disagreeing to agreeing. Okamano mondo wang'e ni to aspects mage mwanyalo winjore on mondo watieke mesani. Wateri jopiny ne wabet jomoro watimni gi timni ne wabet to timore kama. Okamano to koro weche machalo kaka conversations ok en gima it's a process ok wuodi chiel to wach no timre nade orumo. To ka koro parliament beringo mana gi timetable gi ma mwalimu ong'eyo kaka weche osepang kucho gi bills go gang'o nitie kaka giringo gi timetable. Okamano kaluwore gi standing orders mani kacha gi chike ma guide udi ariyo ma wan go ka ma koro waluongo ni parliament. To ka koro sirikal side mar sirikal wacho ni kara koro biuru wakwanyuru conversation kuma ne wawe ok ng'iso ni kata koro bill mar finance ni kaka koro no sign ma koro en chik ok ng'is ni pod issues ariyo adek mani kanyo ok nyal timang'owa ok nyal wachi nikech otenore be gi the same cost of living machando jo Kenya teni mano to wayie ni cost of living to timne nade ni malo. To ka koro oluong bura mondo ji koro bedi to side achiel ng'anyo nyake bura we ng'anyo mar jopiny ng'anyo nyake bura gitimo luon absconding ni ok wabi. Koro anta kian wadwa romo kanye nikech gima wabro time sirikandni to onge sirikal osebet wang'i mana ni to bang' higni 5 watimo nang'o ka wadok wapenjo jopiny weche. Now ka wang'iyo gik mane sana side mar Azimio kwayo kata ywakne vipengele ka achiel mana kaka mwalimu wacho was fungua sava. Okamano fungua sava to waduto wang'eyo to en kaka jaod buru ng'e gini kata molonga ng'ata mobet kae yore kaka weche mag kura elections bedoran masava ni ng'ama ne dhi sava ni no ken President Ruto benen mana participant in that process as a presidential candidate. Wawinjore kanyo. To an gima wacho ga pile kumora mara ma antie. Ng'iyane ang'owa the log in your eye. Kapok ipenjo the speck in the eye of a jirani. ODM as a party be no kuongo lead by example. Ya wane server mar ODM nominations. Wang'iyane ni to joma eventually no yudo otiko. Negin joma ne jopiny dwaro koso negin joma ne otimore nade last lead by example. And lastly yawa okabi wacho I cannot underscore the fact ni ngima to tek. Okamano baba wa achiel ni o launch mogo Homa Bay iluonge ni mokwa tingeni mogo era pim if you like me allow me to use era pim ni to cost of living chalonade nikech kamogo no dhi malo to mano ngima tek kamogo duogo piny to ngima berber reducing cost of living mondo japinyo understand en ni kodhi e duka to yud ka cost of mogo cha otimre nade oduogo piny sukari mo ang'o gigo samane baba launch mokwa in Homa Bay gi governor elected ma Homa Bay apenji ni mogo no ne pesa di mane penjo
Mane in relation to bei mar mogo mora brand mora supermarket. Ero kama na ina koro mga juang pono no ni intiere kata mne supermarket duka maduong bedi bringi sone moko acha ke yode kata mne supermarket pono no ni intiere en pesa di. Kwa kama nako tendre kod lalruok we winjane na sigana mananya wadwa mano jafombo wadwa Lidia Okeyo no tima hinya kinde mabende Kenya Kwanza koro no luongo duogo mag twak mane bed na chakre chin tarik 4 mano mar dwe mabiro. Azimio bende no lando ni onge lalruok mora mabende gidhi. Wa winjane na sigana makamano bange alosane nagi mwalimu Pitorero. Mana thuolo machuok bang' kweth mar Kenya Kwanza urukwayo mar bago twak gi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance nyadichiel kendo. Kweth no maketo piny owacho tesre oramo ni ok gibiro mongang gi kweth mar Kenya Kwanza. Having imposed on us the punitive taxation measures contained in the Finance Act 2023 in complete disregard of our views, we declare an end to the bipartisan talks to which we had sent our delegation in the hope that Kenya Kwanza will show interest in resolving the pro-people issues, including the cost of living. Mabiro bang' twak mano bagi dweche ariyo mokalo gi kweth ariyo mag siasa go bare bang' kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance balo gi kweth mar Kenya Kwanza emano magi wacho ni Kenya Kwanza ne okomiyo twak makamano pek mowinjore kabende ne gidwaro ni chungi paro mar chik mar omenda mabende koro sani osebedo chike pachoka. Moko kuom weche mano winjo go mbaka gi kweth mag siasa ariyogo oriwo pek mar ngima yiero e yor winjruok commissioners manyien mag IBC kabende Azimio la Umoja One Kenya Alliance ne dwaro mondo mi Kenya Kwanza owedonjore siasa mag duond bura mar Jubilee. Yiero ma adundo makoro winjo bagi moko kuom tesende magoyo mbule pachoka chalo kagima koro kelo liet ne kweth mar Kenya Kwanza kakoro gi kwayo romo gi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance mar loso e wiketo commissioners maga IEBC go e APC. The most important issue that we are actually calling for reconvening of the talks is as regards IEBC. You know very well that out of goodwill, even the recruitment process was suspended, awaiting the talks. And this is the assurance we were trying to give to the other side, that as the talks went on, there would be no recruitment process being carried on. For the last 1 month, we have carried this through, but it is the high time we either agree to proceed to discuss IBC in the bipartisan talks, or we allow the law to take its own course and process. Jaod bura Mataraka George Murugara maene jakom committee matwak elo Kenya Kwanza wacho ni ondamo magikao mar Azimio twak makamano okotenore kata matin girombe makweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance sani ochako bage pachoka bange ten piny Kenya William Ruto keto koke chik makoro geto medosuru e thurka. We cannot say that they are calling for the consultations which they are doing at Kamukunji is knee-jerk. So if it is not knee-jerk, even what we are doing here today is also not knee-jerk, because we call this the earliest available opportunity. This is what we are all using. Penjo maduong enne ere okang makweth mar Kenya Kwanza biro kao bang' Azimio la Umoja One Kenya Alliance tamore bedo gi twak makamano. Lidia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Nyakoro mga juang mane penjo maduong mabende koro ipenjo. Azimio wacho ne gino onge lalruok mora mabende koro gibiro bedo ka gidonje nikech giwacho ni lalruok kana gitimo ne gigeno kata mana ni nengo mar ngima samoro biro bedo kidwoko pinya kata kamana achiel kuom okenge mabende koro lalruok bede na chano kata mana mar fono. En kotendre kod kelo lokruok mopogore duol mochung' ne weche mag yiero IEBC. Mwalimu nyaka sani wang'e ni commissioners onge kadul mar IEBC. Nyaka sani wang'e ni kar chung' od bura mabanesa mabende jaod bura mare mano mongere kaka Kulo Malim bende notho mano chien tarik 29 mano mar dwe mar adek mano bende kani timo yiero ma adundo mano by elections nane bende timo chien tarik 26 kawuono chien tarik 29 ma dwe mar auchiel nyiso ni onge gimoro amora mabende timore. Wach koro ne kanye ka koro ingene wach mar winjruok miluongo ni bipartisan ne wayudo ni en wach malalamosi miwacho ni miyo dweche adek to piny madhi ne wadwano room within 1 month to joka to dwani ji omeda wuoyo to kuma wagike onge chalo nam kidhi
kata kuma namno gike okine. Kane wan kampuni neno kata Clips Secretary General mane waketo ni mondo dhi wuo gi joka to gi bwana Osotsi giwacho ni joka ka gitemo wuoyo to gima giwinjo onge omomiyo koro giwacho ni koro onge tiende mondo wamed dhi wuoyo cha emomiyo giduogo ir jopiny nikech jopiny emomiyo gi mandate kaka wan jopiny emomiyo wan mandate kwa neno ni gima wadwaro kaka finance bill mane waketo cha osekal gi thuone parliament ngima mwadwa ni mondo ji mogo dok piny ok dog piny fuel mwadwa ni mondo kik medi osemedi koro ere tiende dhi bedo ni udwa wuoyo to joka to dhi mbele gi gik mane ok odwa notim tiende ni gionge gi goodwill mar wuoyo no ka koro sane giwacho ni koro gidwa luwo chik ni gidwa keto IBC ino pira mane pare ka AFC gocho gi gor to goro kao referee coach margi ema dhi bedo referee mano donge goro se lompira omiyo ka gidwa dhi ni gidwa yiero commissioners mar IBC kendgi ma jo Azimio onge mano kata election mar 2027 idhi nade kingeni referee oseyier magi gik ma ok wadwar kaka jo Azimio nyaka giyie bedo gi ji piny mondo jite okel contribution ma jo IBC commissioners go nyaka yier gi jite eka Kenya ka yiero biro bede maratiro omiyo magi gik momiyo wawacho ni wan be koro kare ka gik mwadwa notimrego ok unyal timo onge tiende dhi bede bura magi kone okwang'eno dhi Kenya kwanza tuseyie gi lalruok Azimio makoro onge mesa mano gik magi wacho to ok gitim nikech kane wasedhi e bura no nwadhi kwa keto gira IBC no nowinjo gi bigi proposals magi jo Azimio no dhi gi proposals magi kagi dhi to giyudo ka jo Kenya kwanza onge gima gikelo tiene ni they are not willing mondo gibede burani any delaying tactics mondo giwach ni koro saose gitim gige gigo kama otimore wan gima wadongo onge wadokir jopiny mondo ginyiswa kuma wadhiye ero kama na nyabeti kapok wako yo matini meda winje pachi ka tuendre koda lalruok mabende gisani koro osetore chalo ng'ama ini wuono kiwuok igo kura ai to ng'ato oyier mobete kom tiduogo chien to complain ni ng'acha obete kom chanango yawa anda kwayo owete wa gi nyiminewa manie e Azimio side waduogure mesa saba miwacho tarik 7 dwe mar 7 no wawe uru mondi nikech anto kipenja ase kata ng'iyo science duto te gi literature duto te ni to ng'anyo ma ankiny kose luong ng'anyo to wang'eyo very well gima dhi timore violence ji dhi hinyore maneno odiechieng' ma joma nigi small businesses kumidwa time maandamano gi dhi loro dukni gi nikech giluor to samise loro dukani cha yuto mani dhi yudo that day kata na siling 100 ing'en koro kidhi yude udi idhi wang' kanisni becha waneno ka tinde gi wang'o dong waneno gik moko ainago koro akian mano to koro dwa konyo cost of living nade kipenja to mesa monego bed ni ji bete to side achiel oseyie ni yawa to kubi mondo wabede mesa ni watimo ang'o wawuo Kenya ni en Kenya mosechopo kumochope ni nikech kata piny tek manade to the proponents gi the side ni yega to tur to wacho ni yawa Kenya at the end of the day is bigger than all of us waduoge mesa Raila achiel no kanoko bete mesa 2007-2008 yawa takiani Kenya ni dikoro ni kanye mangiso one as a people we know the value of timangowa bede mesa ni side chaka kelo akiani kad moka winyo ni golo nyake bwokitanda okamano imbe kete meki kanyo mondo koro tokni odhi mbele to ka ok gitim kaka chik mag bura no mar tokso wacho to wachuru ne wadhi joka moko biro ore wadhi wan waikore kama jogi okoikore kama lakini koro these are the terms and conditions mondo tokni otimre nade otimangowa odhi mbele anda kwayo side mar Azimio yawa waduto wang'eyo what happens kata ka chiko yienwa ni ng'anyo mamuol ok en at the end of the day ni ng'anyo mamuol at the end of the day miyo kaka yin gi an kucho dhi hinyore dhi ywak dhi nindo kech that particular day
youths makoro wayuak ne gini tije kiango angoagi momako vijande wa mariek gisomo to what to do emakoro you know is the problem. Mano normally waneno ka better an opportunity koro mar looting ngata kata mtokni kakoro kalo kanyo to waneno ka yudhe vamia mtoka tu manena ena matatu madhi kumadhi otinga passengers, nothing to do with the maandamano. Koro it's an opportunity for angawa for looting. Waduogure mesa Kenya, we know better than that. Erokamana inya nyakoro ngajwang dakika na chiel tok sangwen marokinye gisana dika yo matinane no wote magi medabada orogi lai magote machuok are deka uchiel no mbui mar YouTube yudowa achiel kachiel wakaw yo matin bange waduogogi etwak mano kotende kod redo chike mag ng'anyo kama kamendi biro bang jaod bura mano mambere north mong'ere kaka Geoffrey Ruku bende gisani ochano chwalo e od bura paro moro mano mar timo lokruok e pende chike kare mar 37 mano matayo kaka nego bedni timo ng'anyo e pacho kaendi wakoyo matin mano e thor wach mabende waduogo godo kidhi mabora. Ngeso kangeso encheng morne nyithindo chenro mar rogo mar nyithindo saa 3 gokinyi but success in excess odi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel nyadiriyo nyadidek waseyudo miel manyachon gi manyasani tedo katiratira tugo gige kumoko mang'eny mabeyo beyo wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo kikelo ni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo to gi Josephine Achieng. Rogo mar nyithindo ngeso saa 3 mar okinyi to ibonwa e Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV. Wabiro kelo pak e nying Jehova. Hallelujah, maler wamiyo Nyasaye duong'. Ma en Nyasaye manyiso luor. Sabato ka sabato wabedo gi thuolo maber ahinya mar pako kendo lamo Nyasachwa gi wende kod wach Nyasaye tamor gi Yesu Kristo ni wuod Nyasaye ni ng'amo keto geno ne kuome ok nyal lwar be ok nyal neno wich kuot e Injili ngima ngeso ka ngeso chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. All I've ever done is love you. I don't deserve to be punished. I know I messed up big time. It will not happen again. I promise. They say love is a beautiful thing. But how far is too far when it comes to loving someone? Is everything okay between you and Joy? There's nothing I can do that's right in your eyes. You're suffocating me. I need space to think. Is kindness a virtue that everyone should have? How much secret can you keep from your partner? I still feel guilty I haven't told Job about my retrenchment. Tell him when you're ready, gentlemen. Enjoy some love, some humor, and lots of real life lessons. Oh, what are you talking about? Come on. Get out of my house. Catch this brand new shows of Reality Check on viewsasa.com. Imeenda kabisa. Nafurahia kucheza kaede jackpot juu sio lazima ushinde zote. Kama mimi nilikuwa na 11 out of 13 na nikashinda nikakuwa mshindi. Pia wengine wanaocheza kaede jackpot kwamba ni ukweli na wacheze na watakuwa washindi pia. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on shabiki.com. Cheza na autopick kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416.
Nyasaye manyanyalo nitie. Adwana kwai ni ajoera mar wuora imundi ket wenda mar Nyasaye majanyalo nitie. Kidio star 860 star 416 ash. Parnia Ramogi TV od jowende duto. Nekorom gajuang dakika uchiel tok sang'wen mar okinyi waduogo e okang' mar ariyo pod wadhi nyime gi twak e chenro mano mar mbaka oromo pod wantiere gi thuolo mar saa achiel ka mano mar dhi nyime gi twak makama gi sani okang' mar ariyo Nekorom gajuang bende par ni wajatudre gi jofwambo magwa e kor gwenge mopogore opogore ma bende biro bedo kamiyowa pach jopiny kanyakla kod weche manyien ma bende gibiro bedo ka giluonwa e okang' mar ariyo ka ber kwa lose Azimio oselando ni gibiro bedo ka gidok e ng'anyo chieng' tarik 7 mano mar dwe mar 7. Gisani nitiere jaod bura mong'ere kaka Geoffrey Ruku mano jaod bura ma Mbeere North manyaka gisani osechwalo paro moro e od bura mano mar kelo lokruok e pend chike kare mar 37 matayo kaka owinjore obagi yiero. Nyawadwa Chris Otieno notimonwa sigana we wawinja nena paro ma bende Geoffrey Ruku koro chwalo mano kotenre kod ng'anyo manego bed ni itimo. We wawinja nena machielo e kind piny owacho mar Kenya Kwanza, riwruoge makedo ne ratiro mag oganda kaachiel kod riwruok mar Azimio, jaod bura ma Mbeere North Geoffrey Ruku chano chwalo e od bura paro matimo lokruok ne pend chik kare 37 matayo kaka owinjore bag ng'anyo e pacho kae. E lokruok ma kamano, jogo ma oluongo ng'anyo biro kawo ting' poni ng'anyo margi okelo kethruok mar mwandu, rocho chenro mag ohala kaachiel gi lal mar ngima. Mabiro bang' piny owacho mar Kenya Kwanza seyo ng'anyo mag Azimio e kinde mokalo, ng'anyo ma giwacho ne oketho mwandu mathoth mag jopiny kendo weyo johala gi lal maduong'. E lokruok ma kamano, jogo madhi e ng'anyo ok bi yienegi mating'o gimoro amora kata otas mondikie weche, wacho kata wero wende manyalo siayo jopiny e wi pogruok mag dhoudi, dinde, kit chwech kata dhok ma ji wacho. Jogo matimo ng'anyo bende ok bi yienegi mar rwako lewni maket kod uniform mag jolweny ma pacho kae kata abuog rombe maumo wang'. E kwayo mar bago ng'anyo, joma chano timo ng'anyo nyaka ler ne tend obila kuonde ma gidhi bago e ng'anyo, seche mag timo ng'anyo kaachiel gi yore ma gichano luwo e kinde ng'anyo ma kamano. Kaka yo mar neno ni ng'anyo otim e yor kwe, jogo machano timo ng'anyo ibiro dwaro mondo gwel jorit maggi madhi konyore kod obila e kinde ng'anyo ma kamano. Kata kamano, wach machielo madhi kelo paro mopogore opogore, apisa mar obila e lemo mamalo mar inspekta nyalo wito oko kwayo mar ng'anyo poni oyudo ni ng'anyo ma kamano dhi ketho chik kendo rocho kwe. E kindeni, ratiro mar bago ng'anyo nie katiba kendo piny owacho onge kod ratiro moro amora mar tamo ng'ata ng'ata dhi ng'anyo kata luongo ng'anyo e pacho kae. Okang' ma kamano ineno kaka chenro mar duoko piny Kenya loch mar KANU kama ne piny owacho nigi teko mar kumo jopiny timo ng'anyo. Poni jo od bura puodho paro mar chikno, ng'ata ng'ata mabiro bago ng'anyo kata yuoro ng'anyo ma ok opuodhe pacho kae ibiro miyo twech mar higa 1. Lokruok ma kamae ineno kaka temo olo koyo kuom jobag ng'anyo, to ahinya e kindeni machich nitiere ne riwruok mar Azimio biro bago ng'anyo e wi pek mar ngima. Magi timore e kinde mogai mar Azimio Raila Odinga ne olando chieng' tich 2 e romo ma Kamukunji ni Azimio nyalo duogo e ng'anyo mar sundo piny owacho e wi chik mar omenda mar 2023. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Nekorom gajuang mano biro mana bang' ndalo machuok kende bang' jod bura kata mana kweth mar Azimio lando ni koro gibiro bedo ka gidok e ng'anyo chieng' tarik 7 mano mar dwe mar 7. Antiere ka gi jaod bura mano Mwalimu Peter Orero. Mwalimu awinje pachi kaluwore kod okang' ma bende koro ichwalo gi jaod bura mano ma Mbeere North Geoffrey Ruku. An gima wuora ahinya ni kibedo jaod bura to in emidwa chako ketho demokrasi ma ji nigo. Kora kiani in jaod bura ma ichung' ne ji koso mano mari. To be jaod bura kidwa bedo jaod bura owinji isome history mar piny kaka chakore. Ne wan gi one party state
to one party state ni emomiyo ne nitie dictatorship. To dictatorship ni biro kaluwore gi sirkal mantie kaka diere single party mar Moi mane utiyo gi polise mar nyanyasa ji. Koro kwadwa chako dok kaka one party state ni kidwa dhi ng'anyo ni to nyaki indik ne police inspector mar police. Ere kaka jasiasa moyiere gi jopiny kaka ni adhi akwa police makia kata ni yiero enango ni mondo miya rat yo manyalo dhi go ng'anyo. Constitution mar Kenya obedo rated one of the best in the world. Kendo nondike gi joma riek kabisa. Yashpalga gini mano a lot of proposals in the constitution. Article 37 modwa golon ma deal gi picketing nyiso ni oyieni ng'anyo kamora mora midwaro gimi nyiso en mana ni nyiso police ni kiny wade ng'anyo mondo gimiwa protection. Koro ng'ama dwa kelo gino ni owinjo police magol ready ni e chike kata masani. To kata chike masani kwa ka ji dhie ng'anyo okoyie ni ketho gir ng'ato. Mago te nitie covered. Gima ng'ani dwa kelo en mana ni odwa wacho ni koro ng'anyo wa police ema nyaka miwa chike. Kendo wacho ni kidhie ng'anyo ni titweyi. Agombo ni en mowinjo otweye mokwongo ng'eni tweche no. Kaka no tuwe Raila be osedonjo kata e jela modwaro jomo yiere go o mondo tuwe. Ko en mowinjo kungo tuwe higa achiel owinje kaka jela no chalo kapok okelo chik mar article 37. Tingene chik makama wacho ne ubro bedo kochwal od bura manyiso ni unu jo od bura ubro bedo ka utwa kendo oluto ombulu kotenre kod chik makamano. To nyisa kwan muntiere go de od bura don no ka nyalo bedo maber. Emomi wako ni koro wan nikech gise capture mani miluongo ni state capture gise capture od bura makoro kata kwa wawacho ni gino ok timre tidhi time gi thuon. Mae momi wadokir jopiny nikech jopiny mano omiwa power. Koro jopiny gi mabro nyisowa ni to gini mano is a change of constitution owinjo tere referendum. Ero kama na nyabete mjane na pachi nikech timo lokruok e pende chike mar 37 prade constitution 37 kare mar 37 wacho ni japiny nitiere gi right mar picketing. Yes. To koro kaluwore gi Jofrey en wacho ni nego bed ni koro iltimo lokruok matayo kaka ng'anye timi pacho kaedi. Pachi kotenre kod mano. Anto kipenja mpaka nitomito ne gimedwa time mondo wa seche pod nitie pod nitie gi daka from en proposal mikelo gi jaod bura to wane studio gi mwalimu maberito mondo gino kel kachacha wabro deal kode kaka sabe to mwalimu penje mana penji cha kata mnaka wano tere kwa mag jod bura magazi hiyo binadi to mwalimu na satani moko bonyeo mana ka winjo pachi bet. Koro mokwongo jaod bura ma Jofrey ni otimo mana tije kaka elected member of parliament. Okamano MP mora tiji by the way en proposing issues machalo kaka bills go mondo bed revised and so on. To ka winje mana kaka uwea e TV uni mheshimiwa no ok wach ni koro mondo wa change constitution nikech changing constitution to is another process altogether. Mama not of Toko lock kare mar prade kod abiro dong en change. Abiro. You know, the constitution won chiwa framework out of which koro mwalimu gene dong the auditor to koro golo acts ma koro siro regi gima ginene constitution owacho. Okamano. Koro ndugu ni mheshimiwa ni Anto kipenja otemo mana kelo sanity in the right nikech every right nyaka bed gi responsibility. Kata an gi right of speech okanyal biro yanyi nikech an gi right of speech. Nikech sama exercise right nano ama I right ni ini won nikech ayanyi mano mana kwa mfano kamano every right nyaka bed gi responsibility. Kora naparo gi pacha mheshimiwa ni temo kelo the aspect mar responsibility cha nikech adier kata kolandi ni en ng'anyo mamuol tarik 7 dwe mar 7 meri chego kinyi to ndara osepange kite. Okamano sami pango ndara kite e ndara ni what are you doing? Mangiso ni infringe of rights mag jok mane dwa tiyo gi ndara no kadhi kuonde magidhiye. Isekelo tile
isechako wengo, isechako timangowa, isechako kite opang kanyo. Mano in itself you're causing fear. Sama ng'acha loro duka ne nikech oluor ni nyalo kwale. Mano right nini is infringing on right mar ng'ama chielo. Koro anta paro ni gimonego wawachi mwalimu en niya, ere kaka both sides wanyalo kelo sanity in our right to picket, to peaceful demonstration. Demonstrating to haki jo Kenya te, onge ngamota mi article 37 cha, very clear. To article no, be wacho mana the same issue around peaceful. What is peaceful? What is peaceful? Ichie gokinyi tise dino yo. Ini dwani police otimango. Police nyaka bima ya gogol kitego. Ato kanye makora enana ngwech. So in the chaos, mana ngwech. Equalogy, jomigo igoyo, jomatimu. Koro mwalimu. Saba uni, anto kana kwai. Koro kaka katanga mamiyo. Duogure mesa. Jowo. Ngima tek. Mangama doka a whole day to talk about issues ma important. Yes, but cannot be solved through demonstration and kipenja. Maka gima dwaro ji obede mesa, political will mi wachocha. Kele both sides. Now, can it state capture of National Assembly? Omerado di manyaneti and kesongono. Donge, nikech a block. Ni a whole National Assembly can allow themselves to be state captured. To yini kacha teko mar jok manoti mangowa oyieri kata party ni mano nominati. Emomiyo idonjo kachacha. Okamano. Samaji vote. If vote kingeni ane in the first place, I'm voting on behalf of who? Ng'enygi yudoka vote on behalf of Azimio. There was no voter called Azimio. There was a voter called Betty, Utieno, Onyango, Wanjiru, Koech. There was no voter called any political party. Makaka giwacho ni kia headline. Korgi konya manti headline na to headline gino be koro nego wanona nen kech koro waken headline no gikuru. Gin numbers to numbers go are not working for them. Some number is not working for you. You cannot call that state capture. Wacho no nyeo ni kaka gine ginyalo mana nyiepo. State capture no samoro beti okuno winje maber. Expound it. Ingeni state capture ka koro wadwa wuoye. Kidhie machua democracies kaka kidhi America, kidhi England. Kose yierie party moro. Tidhie parliament kata kawaiti ni ne Labour Party. Tidhi gocho ni conservative. Idwoki mane yiero. Kata sani nitie jok midwoki yiero UK sani. Mondo dog jopiny nikech party mano miye ticket. Koro dhi vote against that party. Tiende ni odhi oriwore gi party matiye sirkal cha. To mondo mi iwuogi party ni mi dhi riwri gi matiye sirkal. Tiende ni gimoro timore ka. To kako inyalo yudo ni jomoko mano yier gi party moro. To sani koro oriwore gi sirkal. Gimo winjo timore ni jogi winjo doge yiero. Mondo koro dhi oyiere gi party modwaro cha. Rules mag political parties owinjo bedi ni ji adhiato. Ko yieri ni ni ja Kenya Kwanza bede Kenya Kwanza nino. Ka inja ODM ibede ODM. To ok ni ja ODM to kidhi e parliament to kindi cha kichenjo ni koro idhi inindo gi jo Kenya Kwanza ka. Kidwa nindo gi jo Kenya Kwanza ka to dogiri jo piny. Raila Omolo Odinga kane Ford Kenya otamore diere manen ja Ford donge no resign modok ir jo piny ka koro no neno ni okodwe tiyo gi jogo dogir jo piny mondo chako mi nguvu ibigo e parliament mane omi koro weluongo ni state capture tiene ni jok mano yier gi parties moko osedhi oriwore gi jo state koro ka gidwa kelo bill to jogi konyo gi kalo ka gidwa kelo bill to jogi konyo gi kalo tiene ni parliament sani koro onge nguvu mar kwero gimarach gima sirkal dwaro emanyaka timre iye kacha kata wadhi wago koko nwago no to gisekawo nyaka jok mano yier gi Azimio on a ticket ODM under umbrella mar that political party Azimio party gisedhi magikawo jo KANU gin go gikawo jo Jubilee gin go gikawo jo ODM moko gin go kane ni wan machua democracy jok modhi kocha te odogir jo piny gibigi ticket magidwaro no to ok ni gikawo ticket mar ODM to mano be nyalo timore kata mne piny Kenya ka mago kore gik madwa no timre ni jok temo se change parties
gidogi jopiny mondo gidhi koro yier gi manyien mane koro kwadhi bedo gi machua demokrasi omiyo ka koro parliament sani osegik ni koro gimora mora ma sirkal dwaro nyaka kal mano is a form of state capture mar parliament to bende it is a form of dictatorship. Beti winjo kara awinjo kanyo to anto koro kipenja anta paro ni mano en capture of political party nikech Magino ni mune ODM koni magi capture go puro Azimio puro magi capture go puro nikech listen political parties gi mokwongo constitution wa is saying ni Kenya is a multi-party democracy. Okaman kanyo kwadog chien kuma ne jio aeja wadhi ango wadhi mbele in fact wachigni bedo gi 100 political parties e Kenya ni kuma koro wadhi yeni. But my point is this, koponi nitiere jo ODM koro wabedo specific kata jo Azimio at large makoro ero nindo gi jo koni listed parties gi nitiere gi their own internal systems and rules ma party kaluwore gi chike gigo nyalo cancel a member of parliament magi feel ni doesn't meet their angoa mondo timangoa odoge yiero. Conversation must start with the political party. Dakwase neno ka ODM otimo mano, dakwase neno ka ODM owuok motegno mondo chike gi mana me party gino oti against joma gi feel ni koro osewe ideals of the party nindo gi another vote on the side of another side. Mara riyo parliament kachacha kaka jopinyo nge there should be independence of mind. Independence of mind kagini ber to ber kachik ni rach to rach no matter who talks about it or who floats it or who brings it. Gima Geoffrey temo sani mar ng'anyo ni idhi kele ot achiel cha ko ber to ber idhi dhi kode mbele ko rach to rach idhi dile jod bura ingeni kana kinyo kwa mag jod bura mag Kenya Kwanza gibembo mago mag Azimio. Exactly. Maparo kaparo ko keli kata ber kata rach ni jo Azimio bro kade. Anta paro ni wachiko ga itwa jo Kenya dutote watch ga donge tinde deliberations bedo aired live. Adier. Waneno gi kaka gi argue for or against. And in most cases kipenja arguments gi gina balanced kendo make sense. Iyudo ka ng'ato wacho kaka gini rachma tekma bill ni rachma omera mane ng'ami weni dhi bedo number 1 to say no chiengo kura onge excuses ngenya akiano beta ngo mani gi chiri to wacho no. In fact and ni parliament ni there is freedom ma kataka in koni sami vote cha I vote ka in your mind iparo jogi manokeli e odni. Are you voting on their behalf or are you voting on behalf of some other entity? Lakini state capture, political party capture then gima koro onego ngima tut but anta paro ni Kenya has matured. Mana Azimio dwaro kora mne lokruok mabende koro mar mondo miyati melalruok mabende na gintie by partisan. Yes. Koro adwa kelonisti matin. Ni one kaka jo ODM wase set mechanism, our party was a set mechanism mokongo wase riembo jok manindo gi jok Kenya Kwanza ka kiwinyi ng'ato wach ni nindo gi ng'ane mano gimelich ahinya jok manindo gi jok Kenya Kwanza ka wase keto mose riemb gi mane secretaries moko se riembe to gima thago wani register political parties koro ka gimora amora ni state capture register political parties sani ne wadwa kata riembo deputy whip marwa e parliament mano Sabina Chege ma wane wa propose the act ma wan go we propose as a party ma o kata speaker onge say e gima watimo tiyudo ni koro case no mara gisetere court out of parliament mara speaker wacho ni jogi pod yiware kakoro golo deputy whip kende ma ok wanyal golo within our parliament ma it is within our rights mondo we nominate deputy whip. Last election last parliament nidwa gol Aisha Juma kanene public service akian benu nyalo paro wachno mane jo ODM ondiko barua mateka anya mondo gole to donge nikech state ne ok dwar ni mondo gole
ma notamo jo ODM mar gole. Magi gik mane wadhigo by partisan kane wawacho ni jogewa makoro sani ok tigi ODM mondo yie mondo gidoge yiero wane ka jopiny nyalo chako yiero gi party ma gidwaro no. Omiyo wach ni nyaka wang'ie matut. To koponi ruku dhi kelo gini nikech ang'eno nyaka kawuono an kadhi e parliament adhi mana manyi direct myself kapok okelo ma kode bwana ang'e wabedo ga kode panels mang'eny. We have been within K24 many times. Adhi kone bwana to be se dhi penjo joma noyieri ni mae gima gidwaro nikech ikele on their behalf. To ka koro mosechopo no nyaka jofwambo ne ngine na mana kod mana chopo yodo. Adhi kone no dhi otim public participation mokwongo. Openji jogo ni to be gibiro dhi e picketing. To kada na public participation kada na finance bill dong bende no temna. To kada na jo adhi penja ni jogi midwa no twegi. Be se dhi penjo gi ni kopone gi dhi demonstration kata picketing no twegi to be gibiro chako mi kura cause idwa bedo one time. Ero kama na inya malimo nyakoro mgeju wangi sani yena mar mondo mi adhi e county ma Kisii. Hang'e wadugo nono kidienje mopogore e paro mano mar loko kare mar 37 ma bende Geoffrey Ruku dwaro mar mondo mi oloki. Koko mano adhi e county ma Kisii nitiere wach moro malit ma bende na kelo ne chal mar fwambo kotendre kod ringre Toma Osinde. Jal ma bende natiyo kaduola mano mar treasury ma bende ringre mare koro no yude e aora makuja mantiere e county mano ma Migori. Nolal mano chieng' tarik 17 mano mar dwe ni nyawadwa Crispin Otieno nitiere county ma Kisii. Omiwa malingling kotendre kod report makama. Chris Kiwinja amos ni misawa nyaka sani mana kinyalo mana yango nwa chenro ahinya bang' kano sekwany ringre Tom Osinde e aora makuja county ma Migori. Oyawrainya Sharon manaka kiwacho kuyo kod lit medo mana kwako gwenge makisi mano kalore kod yuto mar mane en jatich migaono mar omenda kata treasury mano Tom Osinde mabende ne olal apoya nono chieng' Jumapil kanyaka sani ka odiochieng' makawuono ni mano en ndalo 11 chakre ne olal. Osinde osebed kimanyo kata kamano ringre mare ne okwany e aora mano ma Kuja mantiere e county no ma Migori kendo nyalo paro nyoro ne wawuotho e gwenge ma South Mugirango koma okwach kich no ochopo ka achiel kod en achich no kalure kod lal mar Osinde ma bende en jatije miluongo ni Julius Mugoi ma bende no nyiso otero bila ma gwenge go ni ne chopo kod ringre Osinde kendo ne owite e aora ma Kisii koni iluongo ni Gucha toke kanyo ringre no kwany e river kata Kuja mano mantiere Migori. Inyalo paro Osinde bende gache mano ma Toyota Land Cruiser V8 ne oyude gwenge ma Ilipashire mano ma Transmara Magharibi mano ma Transmara West e county no ma Narok kendo jotendo bila osebedo ka timo peda mager mar neno ni Osinde oyudi. Kata kamano nyaka sani osenyiswa kod jotendo bila ni oyud ringre ne kendo itimo nyaka sani chenro mar bero dhi nyime mano e hospital no ma Migori level 4 kanyaka sani bende apedha mager pod dhi nyime mar ka dipo ni jatije ma ong'ere kaka Julius Mugoi no ne otiyo kod jomoko mar neno ni gi lal kod ngima mar Osinde. Okinyi makawuono okwach kich bende dok e dalane mano mantiere Ngata mantiere e county no Nakuru mar ng'iyo kaka weche chalo e ot mane Osinde odake. Inyalo paro jatije manaka sani koro ondhi kod obila gin jotije adek tachiel achich maduong' e kes mar Osinde no bende ne otimo kata otimne interview gi Citizen TV kata kamano ne okong'ere ni en achiel kuom jogo madi bed ni otimo timno. Omiyo nyaka sani okonyo bila kod timo mar neno nono kaka Osinde no lal ka be notiyo gi jomoko kata ne en kende. Omiyo nyaka sani obila ntiere e ode Mangata mar ng'iyo kaka weche di be ni Osinde ne oneg gi kanyo koka okel ringre ne nyaka kama iluongo ni
gucha mano mantiere e gwenge ma South Migirango miyo en wach ma pod wamedo luwo matut kendo en wach ma pod lit ahinya wamedo mana fuate kendo wabiro manyo nyaka familia mondo awinj ane ni gin odiochieng' mane giwuoyo go sinde mogik mana kamano omiyo nyaka sani Sharon ang' nawe gi kanyo kendo ang' ne wadhi wamed luwo mathoth kawa kuom jotend obila mag gwengegi kaachiel kod jowetegi mantiere kaunti eno ma Nakuru. Crispin wawinji e yo makare kata kamanya kwa mgajwang mano nyawadwa Crispin Otieno achiel kachiel e kaunti ma Kisii report mabende oluwo en mabende oseyango kanyo mano kaluwore kod Tomo Sinde mabende ringre mare no yude aura makuje kaunti ma Migori mana ka Crispin oselero koro bero mare dhi nyime mano Migori level 4 kama bende koro timo bero mar yango ni tho mare no kel kata mnagiango kanyala mna paro ni ndache no lala chintari kapaga bero mano mar dwe mara auchiel kano wuoke dalane mantiere e gwenge mago mag Nakuru kochomo gwenge mag Kisii wach malita hinya pod wamedo luonu ma report makamano machiegni kwa kamano waduoge twak baro kiny makawonya kwa mgajwanga pod watwako tendre kod redo chike mag ng'anyo mabende jod bura mambere North mano Jeffrey Ruku nosechwalo wacho no biro chwalo paro makamano e nyimod bura maduong' mapacho kaindi kwa kamano wako yo matin bang'e aduong' gi ote magi gi paro mogik dikich waduoge okang' mogik mar dhiero ni wach maket kod ban kikidhi mabor. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Kokalo kuom lakteche kod thieth, wayudo ng'eyo kaka dendwa tiyo. Nitie hormones mar ng'ama miyo kata ng'ama nyako. Iluongo ni estrogen gi progesterone. Kendo wayudo ng'eyo kama inyalo yude kony moluwore gi weche thieth. Daktari en tich ne thiedho oganda mondo oganda odhi maber. Kaka wadak e kinde ma ok ong'ere, ngimawa en gima duong' moloyo. Ka en ng'ama osiko ka ywaka en kama osechopo dwa kawo ngimane. Kineno science gi wek rito. To e penj laktar, wakelo ni lakteche molony to gilero ni weche thiedho tuoche ma opogore kod rito kit ngima maber. Wanyalo tiyo kod chiemo e geng'o thiedho kaachiel kod timo bero ngima wa bende. Yes, erokamano. Penj laktar kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo nyaka saa 1 mar otieno. En chenro ma kik bai kata matin. Injili kalo wakelo nu wende mag puoch gi pak. Walemo kanyakla kendo wajiwore kaachiel gi neno ma ng'wono mar Nyasaye osetimo e ngima joge. Tudri kodwa Jumapil ka Jumapil chakre saa 12 okinyi nyaka saa 7 odiechieng'. Kama wayudo e chiem chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore. Kaitai kod Roda Nyarko Kitmo kod Ken the DJ e chenro mar Injili kalo mana Ramogi TV. Vike Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K. Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1000 USD.
South Africa and Thailand from 1,080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1,200 USD, and Maldives and Santorini from 2,000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. Nyakorom gajuang wadugo kendo gitwak okang' mogik. Wadong mana gi thuolo matin. Mana matin dakika 30 mar mondo watiek twak makamaka luore ni dakika en sa 4 gi dakika 36. Nasingo ni kaduogi okang' makama biro bedo kasomo ote magi. Mana kanyalo somo kuom ote mabende jopiny ondiko. Ng'eni kindiko ote mar Nyakorom gajuang, ote man gi yany wano kwasom gi TV donge. Koka mano wachaka ne gisomo ote makamagi. Ogand Brian iwacho ni twak onge gima dhi konyowago. Iwacho ni siro ng'anyo. Hero kamane nyakum ote mari. Vitalis Ochieng wuod game karariwi. Iwacho ni mor kod twak. Iwacho ni luo chenro mano mar mbaka oromo. Iwacho ni gipachi jakom kod team ne dowere gi ng'anyo. Jopinyo chandre kendegi. Kata bech gik moko kaidho kik gidonjore godo. Iwacho ni osekedonwa mang'eny. Hero kamane ahinya. Ote machielo mar Ndire. Iwacho ni oyaure mor kuom twak makawuono. Iwacho ni Sharon wan kaka jopiny waywak ahinya kuom bill mana President Ruto osign. Chulo osuru okrach but odwa bedo mang'eny ahinya. Sana ne japiny maonge tich motegemea kaka jo sirikal. Sani ngima tek. Nengo gik moko oidho. Japiny hinyore. Hero kamane nyakum ote mari. Ote machielo Dero Felix. Iwacho ni achiel kachiel kiwuok Karungu Nyamanga Obondi School. Japiny ma inyore ok Azimio miyo jatendwa Raila Odinga oluongnwa ng'anyo ka japiny ok nyal wuok oko to oweji othagre. Aya, ote machielo mabende ponono nitiere Samuel kiwuok Kisumo mane gwenge mag Kondele. Iwacho nyaka ji dhi ng'anyo nikech mano e gima sirkal mar Kenya nyalo winjo. Kendo waol kaka ngima medo idho piny maru waol kod sirikal moko ikore ne tij jopiny. Mago gin ote moko kuom ote mabende jopiny oro. Abiro bedo kendo kwasomo ote makamago kapok watieko twak. Wawinyane na pach jo pono nino kio TV ni hantire ka gi mwalimu Peter Rero Nyakorom gajuang men jaod bura makibra kanyakla kod Betty mabende en janon siasa. Betty achak mana kodi pach jopiny mabende jopiny oro. Moko kuom gaparo ni leo ahinya nyaka luore kod osuru mabende japiny wacho ni osuru karamna ke ng'ado ti kode maber. Jomoko bende wacho ni osuru bende bera mar mondo mi ji chul. En mana ni moko kuom gi odwa meda ahinya. Hawinj mana pach. Erokamano ahinya kuom jomo messages misomogo. Gin messages mabeyo makendo nyalo dhirowa wan kaka jo Kenya mbele. Nikech adiera mokwa pandi to en ni cost of living to dhi malo. Kendo tek ne ng'eny jo Kenya. But giman to poda medo wacho kendo medo kwayo en ni ng'anyo. Obed ng'anyo mamuol, obed ng'anyo makech, ng'anyo mora mora. To kapar kabro miyo wa opportunity maber mar nono kuku mar wechegi. Mopogre gi duoge mesa bipartisan talks ka team moseyier koni gi koni mondo wane kaka gidhi. Ng'ata mochung' ma campaign madwaro kuch ji. Imbi wacho mana gik mabeyo midwano timre ne jogi kopo no yieri ibotimo 1 2 3 4 kamano. To be king'iyo jogi gik makata Azimio ne wacho ka mopogre ahinya gi gik ma Kenya Kwanza ne promise ji. Pogruok maduong' onge. Okamano. Kata kibire joma chung' ne MPs katine party manido ka ng'ato en ga agenda mar mine, en ga agenda mar yudhe, en ga agenda mar school, somo, gik machalo kamago. Kora agenda gi gite all sides gin agenda mabeyo. Mawakel gi ure mesa mondo wang'e ni to ere kaka in respect gi the realities ma Kenya nitiere go and the world nitiere go. To gin yore mage mwanyalo bedo go kanyakla mondo wager Kenya wani. To anto na kwayo tim ng'anyo. Weye uru ng'anyo mondi give dialogue a chance through the bipartisan structure ma oselosi nikech kanyo e kuma koro weche machendo it's an opportunity. Mondo wane anena ofail. Kendo koro ji ochako ng'ini to which other way. Erokamano mwalimu na kanyo nyalo winjo pachi mapiyo kapok wadhi e paro mabende ruku na chwalo kacha.
Mokwongo wan kaka jo ODM gi Azimio wasemiyo thuolo ne winjruok. Kane wachako ng'anyo mokwongo to kane okwawa ni wawe mondo ji owuo, ne waweyo ma ji owuoyo. Kendo kane wachako wadok kendo kane okwawa mondo wawe ji owuo, kendo ne waweyo ma ji owuoyo. An asebedo e ng'anyo ni nyaka ne chakre. To kwadhi e ng'anyo ni mokwongo wan wadhi ka wan very peaceful. Kendo samoro wawera wera samiolo no inyusonwa picha wawer mana kaka inyusonwa pi. To muolo ma wan go ni akia ne machwanyo polise kwa chako wera wera ni ginyusonwa pi to gichako chwadowa gi tear gas. Omiyo wan wasebedo kwatimo ng'anyo gi muolo. Kendo kata mwadhi timo ni wadhi timo gi muolo. Kendo watime within the constitution. Chakre article 36, 37, 38 miyo wa thuolo mar ng'anyo. To gimomiyo wang'anyo world over oseyudi ni koponi piny owacho sirikal muyiero olokore kodu ok dwa winjo gima jopiny dwaro. Gima nyalo kelo gi e mesa en ng'anyo. 91 92 gima nomiyo wadhi e multi-party democracy kane wadhi Kamkunji mane ng'anyo chakore. Tiende ni jopiny nonyiso ni koro gidwaro multi-party. Kanye wadhi 27 gima nokelo winjruok kane okwal kuya ne en ng'anyo mar jopiny. Kwa dhi e mesa 2013 gima ochako kelo ji obede mesa en ng'anyo. Omiyo sani gima nyalo kelo winjruok ma sirikal nyalo chiko ne ite en ka japiny owuok oko mowacho ni jok manuyierogi koro okwane ka gitimo gik mane gidwaro, koro wan kaka jopiny wadwa donje kiwan. Ema miluongo ni watimo consultative meetings. Udhi penjo jopiny ma kapok wuok to nyaka fweni as many as of the opinion say aye, jopiny go aye ka gima rumo ni mane ma gidwaro. Omiyo wan waneno ni koro tarik 7 en tarik ma ji te ong'eyo gima notimore tarik 7. Okelo lokruok. Be momiyo wanyabiro wuo e TV kama. Chon ne ok wanyal biro. Kane wabiro kama kiwuok tidi mana kan tang'o mi wuo e TV. Wuo freedom of expression okeli nikech multipartism. Omiyo ma nyaka wadhi go mbele. Koro wase amua ni tarik 7 wan kacha. Nyamidwa beti wakwaye ni in be chiegno nikech kake wacho ni gima rach ni. Gima koro tinde moro ni gima ni mogo ni. Orach ni jite. Kati ya Umabe, kati ya Meru kumaruku aeno, kati ya Machakos, bechu mogo chalre ne jite. Kako inya, kako inye joko. Omiyo jo pinyo wacho ni gini nyaka kuro giwuog ne oko. Ero kamana inya natemo ng'eni chieng' tarik 7 no mano mar dwe mar 7 biro bedo karang'o. Obiro bedo chieng' tich abich nyakwara mga juanga ka bende anawinjo kanyakra mnaka kweth mar Azimio bende wacho ni romo itimo kanye Kamkunji kanye kuma bende biro bedo kuchokoro. Wang'e na paro mar chik ma bende Ruku mano jaod bura mambere North Geoffrey Ruku dwaro mar mondo mi owachi. Ahinya paro mar chik ma kamanya kwara mga juanga ibiro bedo kinene kata ni Bath TV ni kanyo en wach ma bende gisani nitiere e dho jopiny kidienje mamoko ma bende Ruku dwaro mar mondo mi oloki e paro mare wacho ni ng'ata ma ochano kata iwuoro e romo moko puodhi ibiro tuwe e jela kuom thuolo mar higa achiel. Bende wacho ni joma dhi e ng'anyo kik rwak lewni kata ogudu machal kaka mago mag jolweny. Nitiere paro moro ma bende Ruku chwalo kanyo ni joma chano ng'anyo nyaka lerne obila kuonde ma gidhi bagwe ng'anyo makamano seche mag ng'anyo kachiel gi yore ma bende gibiro bedo ka gitiyo godo e ng'anyo. Moro kendo ma bende Ruku dwaro jogo ma dhi ng'anyo kik ting' andiko mora mora, andiko kong'ere gi dho ngere kaka placards ndiko ni sijui bei ya maisha imefanya nini mago. Wero wende kata wacho weche manyalo seyo jopiny e wi akwede mag dhoudi, dinde, kit chwech kanyakla kod dhok magiwacho. Beti diwachi nam kotenre kod chike ma bende koro Ruku dwaro mar mondo mi otimne gi lokruok mago gin mana moko kuomgi. To kendo list no nyalo bedo mang'eny. List ni pod nitiere nyalo bedo kaneno gi e graphics. Kata mana rwako sufria e wich. Wan kaka joma mine we feel offended. One offended. Sama koro ng'ama dichuo libaba lize okawo sufria orwake wiye. Koro anto karo nego ati mango. Anyway, anto abosiro
conversation no ingawa kani jabura abed ni ane parliament no mano gimada go ne kura yes nikech nyaka waduok order into gimiluongo ni civil disobedience kata civil gathering ma chik ma katiba wa omiyowa nyaka wa uphold responsibility madhigi right no aparo ni mano e kuma jabura no temo wuoye to ng'enyne be yudo ni adiera wanto Kenya democracy to sebed expanded ndi kata kwa pimore gi Uganda ka tigi kwa timo kama kitemo kocha gin pod gin era no makuma wanto ne wase ai koro wa embrace kuma wantiere sani watingre kaka jamii mondo watimo ngowa wasud Kenya wani mbele Kenya ni oken mar ngato en marwa wate ko ber to ber ko rach to orach onge kuma ngato dhiye onge ringo be lakini when it comes to peaceful demonstration mano to chik oyie onge ngamotamore kendo kata mheshimiwa no mano is not the issue the issue is the how issue motemo kelo mondo mwalimu ginio debate e odcha is the how not the if kaka nganyo kaka kitimo kamano tadieri time mana to uphold o kelo parono to uphold the responsibility madhigi right no mondo in sama itimo ng'anyo nino kiki impact kata kiki affect life kata ngima mar ng'ato wasenena dear Sharon you know this kata mana Nairobi ka chieng' molar ni mano is the day ma jo Azimio dhi demonstrate town CBD Nairobi ka chalo ghost town ji oloro dukegi and so on to sama ng'ato loro dukano en gi jatich mango chul en gi rent mango chul ushuru mi wacho chabe berite koro yudo ka kata oken part of that ng'anyo to en affected nikech oluor ong'eni ang'wech dhi bedo gike inyalo kwal and so on kamano ero kamano ahinya koro Mgajwang bende watimo ni bere nene nyakra na somo moko kuom lokruok mago mag chike mag ng'anyo mabende kaka nosenyisi ni jaod bura ma Mbeere North chano mar mondo mi ochwal od bura mwalimu mano mako wang'a en ni ruku dwaro ni ng'ata ma ochano kata mna yuoro e romo moko puodhi ibro tumi twech kuom higa achiel manyiso ni kata mna kaka Azimio jaod bura mag Azimio dong luongo ng'anyo maket kod mago ponono no ko bi puodhe japiny ma bende wan chop kacha kaka gidhiga mire jopiny dhi kacha mire imako titwe kuom thuolo mar higa achiel anene ka ang'e ni member of parliaments komi opportunity matin to bedo mana dictators nikech ng'ani chalo ni en addict odwa en dictators modong' e Kenya ka kinyalo wacho ni king'anyo to mundo tuwei nyaka jahera maribe mako ni nyaka ni mako ing'e ni magi chalo mana ka stone age magu kuno mane wasekalo kaka jo Kenya ka to ng'eni constitution kindiko indike gi jok moseneno gik mosetimore pinje ma oko emomi indiko constitution kendike imanyo pach jo piny ma ji dhie referendum constitution kan watime 2010 ne ji odhie referendum emane diere chungwa cha gi banana yes or no mane manokelo this constitution to piecemeal amendments ma constitution ahinya kendo madwa kelo dictatorship adwaro ni gino wakwer with the strongest term possible omiyo gino kapok ruku otere house ase konuni adhi wuoyo kode mokwongo ruku no ni gino biro kata mana jok mogone kura odhiyo penja ne to be gidwaro dhi e jela nikech kata en be ji nyalo loso ne maandamano mondo jok migone kura go kata en kodhi e maandamano adwa ni en mochak kode gi jaode no otere e jela mano kende gima propose no teme bedo kono one gima ji dhi winyo wano wacho ni loko chike owinjo lok chike ma progressive not retrogressive we must always be progressive kwa loko chike wang'iyo ni chik madwa loko ni to dhi konyo piny nang'o to piny all over sani nitie freedom oko winjo wa en freedom mar jopiny koro ka article mamiyo jopiny freedom be mwedwa golo freedom no koro kaka members of parliament kare waparo nang'o freedom mar jopiny kendo wadwa ni wagol ni to ni nyaka wawach ni placards sani nitie gimoro ni CBC competency based curriculum CBC kidwa ni nyathi owinj gimi puonje
ka en computer timiyo tiyo ko computer lwete kidhi puonjo about heart tigoro heart itingo mondo rathi winji emomiyo kata picketing ni kwadwa ni sirkal owinji nyaka wandiki ni wadwa ni bech unga odok chien mondo matu enhance ka ng'ato ok winj gimiwacho to kata ok iwuoti ting'o ne osomo maber to koro placards ni to timo ruko ang'o moketho ne goruko gima ji ting'a ting'a mani yawa duoke mok bedo piny awinjo kiwacho ni sufuria kikete wich wanyiso ni sufuria movement gojiko movement ni neno ka matho oting'o gimitedo go kuon odwa nyiso ji ni ngima oidho malo sufuria ni nyiso ni kuon sani ji ok nyal kata tedo magi to enhance joka mondo ng'e ni ji ni adieri jopiny thagore koro iwacho ni ok dwa neno sufuria tiende ni wan kaka jopiny watemo nyisogi ni yawa ngima oidho malo ok wanyal kata tedo emomiyo wating'o that sufuria it is symbolic ok en ni dichuo oting'e ni koro dwa bedo dhako dwa tedo weti adwa ni iwinj ni mano en symbolic watiyo kode kaka symbol erokamano ahinya beti gitiyo godo kaka symbol ranyisi gisani aneno ka thuolo bende osemayo wang'wa matwak mamit makata beti nacho ni wamede thuolo en mana ni koro sa oromo nigbeni wawuok ka adwaro mar mondo mi akaw pacho mogik ahinya nyaka luwore gi thor wach mabende nwantiere godo kiny makawuono bende beti wach moro mabende nokwamule ne ahinya ka luwore gi dwaro mar jatend kweth mar Azimio Raila Odinga mabende dwaro mar mondo mi jopiny omany yore mag hepo mar chulo osuru kuom ranyisi nowacho ni ji wuothi joedh nyamburko kata mnano kwayo bila yiene uru nyamburko mating'o jowuoth mago PSV mar mondo mi ji nyalo bedo kata mna mang'eny e iye mar mondo mi ji ohep yore mag chulo osuru beti gi wach mogik erokamano ahinya Sharon kuom miya thuolo kawuono mar biro twak gi jopiny kendo ageno nabro biro di mang'eny kawacho mogik an dang' awach mana ni kaka mwalimu osewacho ni nitiere laws moko suggestions ma retrogressive a whole former premier kanyalo chung' adier mawach ne jopiny kik uchul ushuru onyalo chung' adier mang'i jopiny in the eye mawach ni public service matatu ji odoge dark days mane ji chung' mane moni timonegi mang'we e matatu mondo chaos ochako duogi in the transportation sector awuoro kaka wuono ni an individual ma oluore piny ka in his capacity nyalo chung' mawach ni ji okapul mang'iso neno wuoyo mana gi joma riembo mtokni wiyo wil ni kata mana Kibra ka kata mana Kure kata mana Lang'ata kata mana Kangemi kuma ntie pile ji wuotho gi tiendegi kadhi industrial area e yor manyo mang'iso ni mano is being insensitive to an dang' awach mana niya chalo ka gima jokoni gidonje dinda yuagra everything they are blaming the government but themselves strategy ema koro selal ka koro anta kwayo gi ni gidog back to the drawing board e odgino e coalition gino mondo gi re-strategize malong'o mondo koro gibi ne jo Kenya gi strategies ma can make sense yes ngima to tek ne ji te to ma en gima ji te waduto wagomba ni to ere kaka dang' wayudi yore ma wageng'o gigo to dang' aher mana wacho kendo mapiyo katieko niya Kenya Kwanza government sani boost ji ong'eyo ni ngima tek koro ne jomok nyal yudo kantiere food subsidies mikelo jo Nyanza waseyudo food subsidies to onge kech mar group onge kech mar Azimio onge kech mar Kenya Kwanza kech en kech to koro yudo ni samo kel kech gi jomotelo ne sirikal kachacha samo kel chiemo tiyudo kantiere joma semo ji ni Luoland onge kech owinjore kamano to kara ka Luoland onge kech to kara maandamano ni en marang'o cost of living ni en marang'o wa embrace uru government of the day okochuno ni here but gik mokelo ne jo Kenya in your capacity and right as a Kenyan to wa embrace uru sani nitie fertilizer mokel wapururu mogo cha winyo no rumo nikech onge oduma moromo
to oduma moromo onge nikech jok pur moromo e luola no kama fertilizer okel gi serikal mar William Samoei Ruto wa embrace gik ma government kelo, which is our right kaka jo Kenya. Okamano in kiyieng to yieng e odino to ng'ama kech kayo to mithuolo mondo omany kama dang oyudie kony mogik mana mapiyo be wadwoguru e table mar bipartisan. There's a big opportunity mwanyalo bet kacha maweche machendo gi ang direction ne wuogi. Erokamano ahinya bet adera mwalimu wachni mogik. Mokwongo adwa gonu erokamano ahinya mar luonga mondo wanyos jopiny gi wach, wanyisgi kaka weche timore. To bende achaka go erokamano ne jo-Kibra momiya thuolo mondo represent gi e odcha. Ing'eny Kibra kidhi iwacho gima ok gidwa to kidonji kata kanyo, agone gi erokamano. Lakini adwa nyiso osiepa mabeti ni jakom sama osomo gika, osomo iluongo ni consultative meeting, osomo gik ma jopiny owacho, to nikech en leader mar jopiny en manyaka osom gik ma jopiny owacho. Omiya wacho ni ipenjo gi ni to resolution gi ere jok moyie kodgi, tiene ni gik ma jakom somo ka Raila Amolo Odinga maka gik ma jopiny mowacho, otiyo gi dwach jopiny. Mar ariyo kowacho ni oparo ni jo-Kibra ok wuoth. Raila obedo MP Kibra 20 years kendo ng'eyo thagruok ma jo wanego kaka people. To Kibra is not for Luos. Kibra is the most cosmopolitan constituency. Ong'eyo thagruok mag jopiny te ma en go. Kata an kawuono ka biro watiyo mana gi mtoka achiel, jaoda moriemba ka gi nyithinda gi kela koka giweya koka wasechako kaka family nikech fuele ni koro baro wandasi ka biro ka jok monena ka donjo gi family na nikech wadwa ng'iyo ni to ngima ni otero wakanyo. Kendo wadwa wacho ni nyaka kaka jo Kenya wawuog oko wang'i kaka cost mar living dok piny. Kendo why those days awacho ni koponi Ruku okelo wachno e parliament ane madhi kuongo oposi, to kapok okelo sani kawuok kaka en e parliament adhi manyi mokuongo adhi loso kode kaka en ng'ama ng'eyo ni koyie to gino jopiny ok dwar, kik okel gimoro ma dhi medo enye jopiny ni an oyiera kaka representative ma jo-Kibra ni tadwa dhi kwayo inspector police ni koyie to miya thuolo mar picketing. Dictatorship no nyaka wagole Kenya ka. To mar mogik owacho ni nitie subsidy mar food ka emwa gwenyore kode. Subsidy must be sustainable. Ok ni kawo mchele gundi ni 10 titero ne ji rai kacha ni koro mane wacho ni joluo mi food subsidy. Mano ok food subsidy. Mago chiemo ma watgi kia kuma gitere. Gineno ni koro tere ne joluo mondo cha. Kato giwacho no miwa food subsidy. Food subsidy owinjo bedi ni prices mag food mag chiemo ka dok piny. Koko wang'eni kare sirkal otimo food subsidy. To mbolea be mano keleni. An thurwa anaja wapuro. To kawinjo kata no gik yothurwa kocha. Koro wakeni to kare mbolea ni. Eni ni miye mana jo kumora achiel koso ni miye jo Kenya mangima. An thurwa kocha. Okawinjo no gike. To wan bende wa represent jo town. Koro kukelo mbolea Kibra kache wadhi purang'o. Nyaka wang'iba gima is sustainable majite yudo lokruok mar food. Erokamano ahinya mwalimu. Waguniro mano kuom mido thuolo mar biro twa kodwa mwalimu Peter Orero mano jaod bura mane kar chung od bura ma Kibra. Beti adera in bodo waguniro kamano kik ilalnwa ahinya. Aseduogo. Erokamano ahinya. Kaka manya koronga juang in bende amor kodi nikech okiny ma kawuono otiyor mathoth wasesa moko kuomgi. Erokamano ahinya kuom bedo kodwa e chenro chakre sa 12 mar okinyi nyaka sani sa 5 mar onyango osechopo. Elonjo wetewa bende tayo chenro kama odichi makawuono nantiere gi Cleophas Oluoch kanyakla kod jogo picha Greg nika e studio kende kanyakla kod directors magwa bende odichi makawuono nantiere gi Bob Wafula lakini bedo do chienga kinywa chopo e giko juma kore kete mane TV mar Ramogi e weche duto tema bende biro bangma gisana biro bedo kaka oyu matina ngini chenro pod iye lach kete mane Ramogi TV nyinga Sharon Ongao Odima ber